Jaramogi Ramogi mantiere buo kambi Marol Media Services noyudo thuolo mariwore kendo loso gi jofwambo magihero e kinde limbe motisi kaka Reddit ma osir gi kambi mar AC Johnson machwalo yadh nego kute miluongo ni Reddit. Limbe no geto puonjo jowinjo yore maginyalo tiyo godo kute e kuonde ma jopiny odakie. Nyasi ma kamano notimore e sub-counties mag Yala, Ugunja, Siaya kod Bondo, kama bende jangolo mar ohangla Miso Thwango nogoyo thum kendo moro jowinjo. Jowinjo kod customers noyudo mich mopogore opogore ka ging'iewo e nengo molor. Kacha wadie supermarket kacha mondo wachak gik moko za. Wayala wadhi Ugunja koro sani wan Siaya. Kwa Siaya wadhi tieko wach ni Bondo kocha. To kawuono wabiro kae gi wach maber moa e company miluongo ni Reddit. Reddit en achiel kuom gigo molos gi company miluongo ni AC Johnsons. Kendo wamor ahinya kaka Ramogi FM ka wabiro kae ka wabiro yuoro jowa ma Siaya County. Siaya County achiel kuom counties ma Ramogi FM, Ramogi TV tegno kabisa. Kendo wagoero kamana ahinya kaka jo Siaya County obiro bo yuoro wa. Waneno awach ni ji ne chalo lo